William Ruto? I think which banganya mag laktere na simple thing. Serikali berigi lektere pay to give me a solution. Ke to kadwa ni wacha ni CBA ni is impractical. Serikali wacha ni practical. Daktari wacha ni kisa ketulueti. Tisa ketulueti. Where are we headed? Ngato wacha ni CBA ni pesa mar intern nganya yenya. Okay, anya luiye kode. To ni sign na. Okay, ni gini makoro kendo confusion. Kola wanaweka jo pay ni ke shida ba wangu mediro mara ola. Daktari obedi serikali to me a solution. President of America the buck stops here. President obedi daktari pay to me a solution. Ero kamano. Wakili Charles Midenga kamantire karka kawono do chieng mar prabich arang'anyo ne chakre ochopo kamone gubeni orumo sirkal olos kod lakteche koso wabeda gi rito mana kaka giselere mokwongo kacha in ka warom dire kama chalna wach mare mogik. Weche mag ng'anyo mag dakteche ker nokotimo maber nyoro onego bed nochiwo direction kaka wuon piny weche ok nyal dhi ga goko ni an right ng'ane en right onego bed ni ng'iyo to maslahi mar jopiny chalo nade. To mar ariyo nawacho kata mokalo manantie ka ni gima ne makosa manotimo matek kabisa en